en gino mar nyakwara mogi miyo makare onende Ramogi TV wachore mar kelo weche manyien mag migago en ano mabende odiochieng' makiny wabiro bedo ka waikore ne nyasi mag Madaraka mabiro achiel kachiel kowuok e kaunti ma Bungoma. Magi to komwa ikonu ni machiegni to moko fund weche. Piny owacho olando ni chenro duto ni kare motelo ne nyasi makiny Madaraka ibiro bagi alama Masinde Muliro e kaunti ma Bungoma. Don buch UDA kawuono bago chenro mar yiero jokanyo magi e kor gwenge ma pachoka. Jumbe nyaka ne gune ma pachoka puonjre maloyo 400 pod ok oyudo thuolo mar dhi nyime kod somgi kaluwore kod midhiero mar machiegni nyinga Milton Chieng. Ikruok mogik oseketi ne nyasi mar Madaraka matimore e alap ma Masinde Muliro e boma ma Kandui e kaunti ma Bungoma odiochieng' makiny. Jokanyo mopogore mag piny owacho noloso gi jofwambo okinyi ma kawuono ka gichiwo chenrogi kod mamoko ma piny owacho timo e kaunti no ma Bungoma. Wayudo mathoth koa kuom jafwambo marwa Chris Owino mantiere e alwora ma Bungoma. Chris, inyalo nyisowa ni to kit ikruok mane madhi nyime e thuolo ni eri motelo ne nyasi mag Madaraka makiny? Wabiro ni achiel ko Masinde Muliro Stadium ma Bungoma ma odiochieng' makiny nyasi mar Madaraka kae kama ibedo kaunti mar ariyo imbo mar Kenya mar bago nyasi kamae bang' kaunti ma Kakamega bende bago nyasi mag Mashujaa higa mokalo. Bro sani ka nyalo neno tipo mare kanyo chenro osechopo e ng'iende alak ma Masinde Muliro nyithindo timo ikrok mogik mag gedo ka koda pambo Masinde Muliro Stadium sura manyangafu bende dhi nyime ka chenro ni bende ne okore dweche 3 mokalo. Ne nitiere seche moko penjo ni to odhi rumo motelo ne nyasi mar Madaraka Day. Kata kamano gima waseyudo en ni chenro ni osechopo e dakika mogik ka kombe osepang jopiny mawuok e kaunti ma Bungoma, kaunti ma Kakamega, kaunti ma Busia, kaunti ma Vihiga kod gwenge mamoko ma pacho kae bende osechopo kae kendo kae nyalo neno jopiny osekawo nafas margi mar ikrok ne nyasi mar Madaraka Day. Abiro mana twako moko kuomgi mondo gimian to ginto ang' momiyo gibiro e nyasi mar Madaraka Day madhi timore odiochieng' makiny. Nitaongea tu na baadhi ya wananchi ambao wamekuja hapa watuelezee nini hususan wanatarajia siku ya kesho ambapo Rais William Ruto atakuwa anafungua siku ya Madaraka Day. Unaitwa nani na wewe ni mkaji wa wapi? Okay, naitwa Bedu Wekesa na mimi ni mkaji wa Kimilili. So matarajio yangu kesho, tunatarajia rais akuje aachilie pesa katika hii county, at least maendeleo iendelee, tuone Bungoma ikiendelea mbele. Wekesa, kama mkaji wa hapa Bungoma County, hii ni mara kwanza ambapo sherehe za Madaraka Day na sherehe za kitaifa zinaandaliwa hapa. Unahisi kivipi sherehe za kitaifa kuandaliwa hapa Bungoma kwa mara ya kwanza? Actually na feel ni kama we've been privileged. Yani tunaendelea, we are moving some steps ahead. Like we are making it as a county, like we are ahead. Not tunaendelea, at least pia tunapata upande wetu. Yeah. Ukiongea juu ya mambo ya maendeleo, tuelezea tu ni maendeleo kama kipi ambao umeweza kushuhudia kutokana na sherehe ya Madaraka Day. Maendeleo kama hapa Bungoma. Okay, tunapoongea hivi sasa unaona hii stadium ni kitu imeletwa na serikali. So hii ni maendeleo. Ukiona mabarabara tumetengenezewa, at least tunabaki pia ilikuwa venye ilikuwa imekaa hivi kidogo, lakini sasa hivi tunaona tunaendelea mbele. Barabara ile alafu tunatarajia hadi rais akikuja atupatie hata kani kiwanda hivi, juu tunaona akikuja ataacha pesa. Tunataka kani kiwanda hivi tutapata ajira.
Na kijana mmoja atueleze kama kijana, je, si vipi sherehe ya Madaraka Day kuandaliwa hapa Bungoma? Unatuambia tu unaitwa nani, na je unahisi vipi sherehe ya Madaraka Day kuandaliwa hapa Bungoma? Kwa majina naitwa Oscar. Kiufupi ni kwamba sisi ndo host wa this Madaraka Day and tuko happy sababu ya kuwa host ya kuhost county zingine katika county yetu ya Bungoma. Kwa hivyo tuko happy kwa vile rais anakuja kama today kuja kulaunch ile road pale, kuanzisha miradi zile za kutengeneza barabara. Kwa hivyo kama vijana naamini ya kwamba tutapata opportunity ya kufanya kazi, tutapata pesa mfukoni. Kama vile hii stadium imekuja, tumeweza kuajiriwa, vijana wengi wameajiriwa katika huu mradi wa kuona ya kwamba stadium pamoja na barabara zingine nyingi zimetengenezwa kiujumla katika kaunti ya Bungoma. Vile tuliona uwanja wa Matulo uliweza kukarabatiwa tena na jana Rais William Ruto aliweza kutumia hiyo uwanja wa Matulo kutua jana jioni. Je, unahisi vipi kupata kiwanda cha ndege ama uwanja wa ndege wa Matulo kujengwa kwa hiyo standard? Tunaona kwamba ni kitu poa ambacho rais wetu ametufanyia. Ukiangalia kwamba tutaweza kuwa na transport itaweza kuwa rahisi, na mambo kama yale pia yanafanya county yetu kukua, inapanuka kiujumla. Asante. Milton kapo kaduo komipo alos koda Rawera Mogik wi chenro mara Madaraka Day. Unaweza tuambia tu unaitwa nani, na wewe kando na mambo ya barabara, mambo ya uwanja wa ndege na mambo ya kujengwa upya kwa hii Masinde Muliro Stadium, je, ni matarajio yako ni yepi kuhusu siku ya kesho? Unatarajia nini kutoka kwa hotuba ya Rais William Ruto hapo kesho? Naitwa Dickson Amai, mimi ni mkaaji wa Kandui. Mimi na expect president akikuja at least anaweza revive Nzoia Sugar Company yenye at least hii ni kama iko na tashishi. Pia tunaona vitu kama at least barabara, tunaona kuna zenye hazijatengenezwa sana, kama barabara ya kwenda Kimilili iko na potholes mingi so far. At least waki repair itakuwa at least iko poa. And so far at least general ukitoka Kandi kwenda Bungoma at least hii tunashukuru juu kuna wanabiashara wanaweza run biashara yao throughout, and it's something good because Bungoma was behind, lakini at least hii tunaweza ona there's something good, at least you can feel good so far. Unafikiria kama Mkenya kuna kitu ya kujivunia kwa hii sherehe ya 61 ya Madaraka Day? Je, kuna kitu ya kujivunia kama Mkenya? Yeah, we can see at least agenda kuu ya president tunaona ni agriculture. And so far these three counties, easy counties zenye ziko western mostly, the climate yao iko sawa, and you can see story kama na mambo na mbolea at least imeshuka. At least we can do our agriculture and at least we can get something from so far cause 50 kg mbolea ilikuwa almost 7,000. So far right now it's 2,500, of which is something positive impact on agriculture. So far we feel good, it's good. General ni kitu poa. Yeah. Asante sana. Milton Magoma kukuom jopiny jodak ma county ma Bungoma ma oseyuoro odiochieng' ma kawuono motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma idhi bago odiochieng' ma kawuono, manyiso mana siso mar jodak e county ma Bungoma mar bago nyasi mar Madaraka Day mar 61 ma idhi timore odiochieng' ma kiny, ma idhi yawo kod jatend piny Dr. William Ruto. Ka odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng' mar nyasi mar Madaraka Day, to ka inyalo neno e picha mari pap opong' woko, jopiny oyuoro, rowere, jomamine, jodongo, nyithindo duto oseyuoro kakae mar nyiso siso ma oganda ma e county ma Bungoma nigo, kaka aselero ni ma en county mar ariyo e gwenge mag Imbo mar Kenya madhi bago nyasi makamagi. Moko kuom chenro mag dongruok ma bende otenore kod nyasi mar Madaraka Day ma idhi bago odiochieng' ma kiny mosetimore en odiochieng' ma nyoro nyawaneno ka paw ndeke ma Matulo Airstrip. Nyoro jatend piny William Ruto ndege mare ne ochopo kanyo kendo lor, kama en achiel kuom
chenro mag dongruok ma jodak ma Bungoma oyudo kaluwore kod nyasi ma kamae, gero paw ndeke ma Tulo Airstrip. Kopogore kod mago, kichopo e kaunti ma Bungoma to moloyo boma maduong' ma Bungoma, anyisi ni ndara ler, oketie maua, lam olos maler. Magi gin moko kuom chenro mag piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mag counties ma jodak ma Bungoma nyalo bedo go kod siso kod mor e wotelo ma osebedo e piny owacho e piny Kenya kae. Koro go tach kae mar miyo nyikwa Ramogi gigo madhi timore achiel kachiel kowuok e alak ma Masinde Muliro Stadium, kama odiochieng' makiny nyasi mar Madaraka Day mar 61 idhi bagi ayanga. Nikech ketemna ka, nikech Ramogi TV ok obi weyo chien. Ka omuoch wan kode, ka othuch wan kode. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel kowuok e paw tuke ma Masinde Muliro e kaunti ma Bungoma, kama wageno ni odiochieng' makiny bende pod wabro kelo ni wechegi kaka gitimore achiel kachiel kowuok Masinde Muliro Stadium e boma ma Kandui. Ka wadhi nyime ni jumbe adek nyaka ne skunde ma pacho ka, jopuonjre maromo 497 pod ni pacho kata kuonde jota kendo pod gionge godo ka luwore gi chenro mar somo madhi mbele. Maeri en kaluwore gi midhiero mar pi oula manomiyo jatend piny ochoro yepo mar sikunde gi jumbe 2. Betty Akinyi nigi mathoth. E nonro motim kod migawo mar somo, riwruok mar Save the Children kod UNICEF, maloyo kilese 3,781 kod chope 18,615 e sikunde pi oumo kendo ok nyal ti godo. Pi oula bende noywero mwandu kod ohelni moweyo thoth jonyuol ka ok nyal chulo omenda mag somo. Jatend piny nochwalo mbele diriyo yepo mag skunde kaluwore kod pi oula manoketho kilese, choche, pewe mag tuke ka kethruok go nyaka sani pod neno. Tuoche malandore kokalo e pi mochido kaka nyaldiema kod ambululu e kind nyithindo medore, ka migawo mar thieth yango ni 49% mag thieth ne nyaldiema mane ichiwo ne gin momako nyithindo e kind higa 1 kod higni 10. Mae tok odundu mag minyaga barore kendo donjo e kilese kod pewe. Kamano bende, familia moko ma pod odak e kembe jot pod rito mondo odargi kuonde mamoko. Nyithindo e kembegi bende kale midhiero kaka timbe anjao, koso gik makonyogi wuotho ne jogo manigi ng'ol, onge mapi maler matedo kod modho, dangni mag paro e kin mamoko. Riwruok mar Save the Children siro piny owacho ma pacho ka e yore mopogore moting'o tiego apisas mag somo e counties e kedo kod masira mopore sikunde, chwalo hocho ne weche dangni mag paro ne jopuonjre, konyo migawo mar thieth maneno ni jopuonjre yudo pi maler kokalo chwalo yedhe mag thiedho pi, chwalo gik somo 1,250, bege mag skul kod taulo mag ria 23,070. Kamano bende gichiwo tenge mag pi ne skunde, omenda mag kony ne familia 880 kod puonj mag ngima maber e sikunde. Save the Children bende kwayo jokanyo mamoko mondo oriwre kod piny Kenya e konyo migepe mopogore, timo nonro e wi yore mag duoko chenro mag somo makare, loso kilese kod mwandu mag skunde manokethore, chiwo kuonde somo mamoko ne skunde mokethore, kanyakla kod konyo chwalo puonj e wi ngima maber e sikunde e kind oganda. Betty Akinyi, Ramogi TV. Ondamo mar adek mar yiero ma kor gwenge mag duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay ochakore kawuono yo makare ka chon buche mopogore. Jotelo maneni kanyo ok onyiso ywaruok mosebedo ka nenore e duond buch siasa no. Kanoloso Ndiru Kagan, manen gavana ma Nairobi Dr. Evans Kidero, nokwedo weche gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kowacho ni wechego medo mana kelo pogruok e duond buch siasa no, kendo ojiwo Sakaja mondo were gi tim mar njao kwe. Yiero mamoko notimore Oyugis, Homa Bay kod Karachuonyo. Kuom jalop wuon piny, nyaka ging'e ni wuon piny be giloso kuome marach nikech otiko no noyier gi kanyakla achiel. To kendo wuon piny nowacho ni en gima notimore ne kane en jalup ker ok bi timore ne ng'ama luwe. Koro gin gik ma giparo ni wuon piny gi jalup wuon piny ok winjre, gin ema ging'e kuma gigole. To mogik, ka ng'ato dwaro ni nyicha neno ka bura moro ncho bedo Kitale, to ng'ato jo MCS kochung' nini biro bedo president 2032. Kidwa bedo 2032, chiko yiene onyalo chung'. To sani tich momiye mar rito capital city man Nairobi mondo tim, owe ayany mang'eny to tich to tame.
Josekta mopogore opogore mag ohala pachoka dhi mbele kod chwalo pachgi e wi paro mar chik mar omenda ma higani e mbele komiti mar od bura mar omenda. Giting'o riwruok mag jous math, riwruok mag weg ute fwambo e kind mamoko. Riwruok jous math wacho ni medo osuru ne math biro miyo ji dokie math ma ok opuodhi. Wawinjane kaka chenrono dhi nyime. Why do they have to produce for what? M-Copper. Why do you have to produce for M-Copper? Why can't you also produce for the market? What relationship do you have with M-Copper? Because you realize here the essence of taking these items from exempt or from VAT up to zero rate is we are spending around 392 billion shillings every year on tax expenditures. So when we zero rate this local manufacturing of electric bikes and all that, we are actually extending money to yourselves. We are actually spending taxpayers' money. And so we would wish that we would see the impact of that in the market. But if then we're extending that to yourselves and you're only manufacturing for M-Copper to sell through asset financing, then we're actually using taxpayers' money to finance a private business. And that's why we are concerned that these products that we have extended a preferential tax regime to, the benefit is not going to Kenyans. The benefit is going to another different company. And maybe then, lastly, what was your prices before Finance Act of 2024 compared to after? When we zero-rated the manufacturing of electric bicycles and bikes and buses. Maybe you can give us a price comparative. And please, you may switch off the projector now. Thank you, Chair and members of the committee. So I'll take the questions one by one, and I wanted to start with the alignment on His Excellency President Ruto and the national vision. We were grateful to join on the US state visit and to hear His Excellency state to remove all taxes for companies who locally manufacture the first 100,000 vehicles in Kenya. And His Excellency also mentioned 4 goals: to reduce dependency on foreign import, to reduce climate impact, to create green jobs, and reduce the cost of living. I think those 4 things are exactly what we're trying to do. In addition, we're trying to create fiscal income also to reduce the debt burden of the government of Kenya. On the main point, the first motorcycle we made was about 3 times the price of what we're making it for now. And every cost saving we've been able to achieve by localization and other means, we've pushed directly to the end user, and we will continue to do so. So no cost saving is retained on our side. On the fiscal side, we work with M-Copper and other asset financiers because the demand for direct purchase of vehicles is close to zero at the moment. So if you look at Rwanda, 40% of the motorcycles on the road is direct sales. In Kenya, it's close to zero. We are very happy to start cash sales, but one of the challenges as a manufacturing company is stock keeping units. So we take the motorcycle, build it up from 273 parts. We try to improve the product and lower the cost with design releases. And if we need to have stock keeping units for all of our cash sales, which are individual customers, that will create a lot of complexity. So as we try to reach maturity in the company, we need to work with aggregated demand, with asset financiers, with companies like Uber or Greenwheels, with e-commerce platforms like Greenspoon, to be able to create a good experience. And for now, we're too small of a company to handle individuals through direct sales. So as we grow, we can open up that more. So you said the prices before the Finance Act was 3 times more. So that question I didn't cover yet. So the price comparison, for us, the Finance Act
didn't change our pricing. As an OEM, it didn't affect us. So we were under the legal notice 112 for the motorcycles and 84 for the bus. So because there weren't clauses in there for OEMs, original equipment manufacturers, and I stand guided by specialists, but from what I understand is that it didn't affect us because it wasn't designed for an OEM. So we have been in discussion with the task force and the E-Mobility Association of Kenya, but unfortunately we're the only manufacturer in those bodies, so they don't always cover the points that we need to, as last year. Yeah, please clarify before we go to other questions. Yeah, I think for the sake of time, we'll move on to the other question. Through the chair, the Finance Act 2023 gave VAT zero rating for fully built electric motorcycles. So the only change was that we couldn't sell the motorcycles with VAT. We sold them less VAT, and then now claim the input VAT. That's the main benefit on our side. The people who benefited are the ones who are now importing fully built electric motorcycles, and initially they were paying VAT for that, and now they are not paying VAT. So if your landed cost is less VAT, then you're able to sell your selling price slightly lower. But for us, all the parts that we imported to build our bikes, we still had to pay VAT, and that's what we now claimed as VAT. Part of the other question by the honorable committee member was why are these bikes so expensive? Why is it not the same as a Bajaj or a Boxer? And the parts, and I'll answer this along with the conversion bit. Mana kamano en chenro mar kawo pach jopiny kaluwore gi paro mar chik mar omenda ma higa 2024 ma bende oganda osebedo gi paro mopogore opogore kaluwore gi kwan mar osuru kata kwan mar gigo midwa mede osuru ma gin kaachiel gi mamoko mochuno moganda tiyo godo mochuno. Omiyo kaluwore gi chik chuno ni nyaka kaw pach oganda mondo mi kata kapo ni chwale kama owinjore ochwale kapok okale to pach oganda oketie paro. Wadhi nyime. Yiero mar duond bura mar UDA otore Luanda e kar luto ombulu ma highway tok joluto ombulu obalo kod kaka chenrono ni tayo. Chich nitiere ni moko kuom joluto ombulu ne ok opuodhi e yo makare, gino mane okelo gwandruok kendo ne ochuno bila mondo mi oba iro malungo wang' e teseno. Magi duto kaluwore kod ywaruok mapek e kind kweth ariyo e kaunti ma Nairobi motenore gi telo mar chama mar UDA. Watudore gi Eric Owenga achiel kachiel mondo mi wang'i ane ni to chal nade. Eric Owenga, inyalo nyisowa ni to weche chal nade? Kiwinja maber ahinya, abiro ni achiel kachiel ka ok e log tich mar duond bura mar United Democratic Alliance kata UDA mano mani apaya ma Ngong Road bore kaka to nyakoramo gima timore ka en ni odiochieng' ma kawuono duond bura mar UDA ne bago yiero mar kor gwenge, yiero ma bende ibago e counties abich ma Thurka kamoting'o Nairobi, Busia, Narok, West Pokot godiochieng' ma kawuono ni, kendo en yiero mar itime e rang'iny mar e kar chung' od bura ka gi Nairobi ka itime e kar chung' od bura 17 mani county ma Nairobi ka kendo motelo kanyo ne oke e kar chung' od bura ma Starehe mano e kar luto ombulu ma highway, kuma bende ne wayudo ni ne nitie rochruok mane obede e yiero ka ne chich ni nitie oganda mamoko mane ok opuodh kendo omi thuolo mar luto ombulu, to ne gichopo kanyo kendo nokelo ywaruok mapek mokalo ma stesen mar luto ombulu ma kanyo gie sani onge gima dhi nyime, kendo dhano osewuok kanyo ma obedo bura mapek mokalo ka bath kweth machielo ma bende ne kod to e chunygi oringo biro ka gie sani gigo kambi ka gidwaro mondo giyud thuolo mar wuoyo kod jakom mar kuku kata duol mochung' ne yiero e duond bura mar UDA mano migosi Anthony Mwaura ma en jakom mar kukuno. Gidwa ng'eyo kaka chenro ma kawuono dhi nyime. Inyalo paro ni mae en yiero ma bende timre e kaunti mopogore opogore odiochieng' ma kawuono, kendo ogeto neno kaka onyamiyo duond bura ma bende otelie kod jatend piny William Ruto
pek mokalo kaka okang' mar chwalo nyime chenro mage. Kendo wang'eyo ni mae en tielo mar ariyo mar yiero mar duond bura ni, nikech mokwongo notimre e rang'iny mar wards mana tarik 25 dwe mar ang'wen, kendo mae sani koro en tielo mar ariyo ma koro itime kar chung' od bura ma kaunti abichgo. Ka kawuono to igeno ni jotelo ibiro yier kawuono kuonde chung' mag od bura kata constituency level. Gini ma gibiro dhi koro e okang' machielo mar yiero jotelo e rang'iny mar county. Kodhi kamano nyaka koro chope e rang'iny mar piny ma national. Mano ni to duond bura ni bedo kod apisas makare. Odiochieng' ma kawuono gima ng'eyo ni lemo ma itime yiero gin kaka mag jogoro, jokombe kaachiel kod apisas mamoko e kar chung' od bura ma 17 ma Nairobi kaka mano bende matimre e kaunti mamoko 5 manakwano ni kande koriwo Nairobi. Koro gie sani pod wawuotho kwa ng'iyo kaka yiero ni itaye. Gima wang'eyo ni gima osetimore gie sani en ni e kar chung' bura ma Starehe ne nitie ywak ma bende nobiro kaluwore kod ni e kaunti ma Nairobi ka jogo mageto kom mar bedo jakom mar duond bura mar UDA e kaunti ma Nairobi ka en gavana ma Nairobi ka mano Migosi Johnson Sakaja kaachiel kod jaod bura ma Embakasi North mano James Gakuya, gine ma gidwaro bedo jakom mar duond bura mar UDA e Nairobi ka. Koro nyiso ni jomibiro yier kawuono gin gibiro nyiso kit jatelo ma ibiro yier lemo mar kom no. Mane ma gima ne kelo ywak mapek ahinya kaluwore ni kweth ariyogo gitemo bedo kod tok kod chich e wi moro ka moro. Kaka mano nyaka ramogi adwe kachiel e studio kuomi Milton. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom ripot ma jaber makamano. Wageno mar yudo mathoth e weche manyien mabiro no bang'eno. Nyakwaramogi wakawo yweyo mokwongo e chenro ni eri mar migago, to kapok wadhi e yweyo wang'iyo ne moko kuom ote museoronwa ka. Jakwath Samuel Nyabola mar Rusinga owacho ni waneno habari ka wantie Mbita Ferry kod James Orage, Jekton Anyona, Osodo Gonda kod Jeno Juang mar Mbita Ferry duto. Erokamano ahinya. Kaeto wan koda Ochuka Derek Nyakwaro Jina kowuok Chemelil, owacho ni Yago Village nowacho ni wuoro gima timore e Kenya. Nonego bedni kata nyithindo manie kor gwenge mapok odok e skul bende iparo. Milton Migago choponwa maler Ulanda ka. An kod mama na Eunice Aoko Bwogo kaachiel kod jaoda Feni Miroyo, nyingi moko indikonwa kanyo. Kaeto ng'at achiel ni ondika ote mang'eny madhi 20. Olwal Nyakwaro Bwogo wacho ni Ramogi TV neno maler mokalo Ulanda ka. Mos na minwa Eunice Aoko. Kaeto machielo okay. Okay, Milton an engineer Onono Jayala aneno malere kaunti ma Siaya. Kaeto mogik bende Elias Otieno Jawagwe Kagai owacho no nenowa. Waneno Ramogi TV maler. An Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore owacho ni mos na Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Tongo. Nyakwaramogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song.
Nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago, tanyalo dwaro counseling mondo konya, mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kanatemo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Amnifanyi poa. Well, Nairobi ka ungawe manade. En wach mane makori wuo makendi ka janeko ni? Dikucho bwana. Oh, I'm the serikali. Oh, unadhania nimekuja hapa mchezo, si ndio? Then boo. Dijitanga kadha? Jogi noketo na michele thum. I cannot waste my time with non-starter. Kura yangu, ziri yangu. Money point for everyone in the direct. It's time to strike back. Read It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Nyakwa Ramogi, Kenya Iratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Machiegni kendo. Doho maduong' mogik ma pachoka owito oko yiero ma jaod bura ma Magarini Harrison Kombe manobagi tarik 9 dwe mar 8 higa 2022. Jang'ad bura Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u kod Mohamed Ibrahim ne owito oko yiero mar Kombe manochung' kod otiko mar ODM ka giseti yiero mare ne ok otim e yo makare. Jong'ad bura adekgo eko bende ochiwo chik ne IEBC mondo land kom od bura ma Magarini thuolo kendo mondo land chieng' ma ibiro nuo yiero kaluwore gi chike matayo yiero ma pachoka. Bura ma kamano nochwal gachiel kuom jogo eko mane ochung' e ng'we laro kom Magarini Stanley Kenga mane ochung' kod otiko mar UDA ka Kenga nobiro e thuolo mar 2 gi kura 11,925 kendo noloye mana gi kura 21 kende bang' ka Kombe noyudo 11,946. Jatend piny Kenya William Ruto tiegruok e Western Vocational College ne nyasi mar Madaraka mibiro bagi ma Bungoma odiochieng' mar loso e kinde mar yiero mar tiegruokno. Jatend piny ngoe ka tiegruokno bende biro bedo gi weche mag kompyuta komedo ni jopuonjre 2 ndiki e skundno mabiro konyo tiego jopuonjre kanyakla kod jogweng' weche motenore gi kompyuta. Mar Madaraka mingo odiochieng' mar Kenya kaunti ma Bungoma ber kitime gwenge mopogore en mariwo wi oganda e pachoka Kenya. Itapungawa wananchi vijana wa jiji hapa. Akisha jenga tumebadilisha sheria ya CDF. Hapa nahangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Sasa vijana wa hapa msikie vizuri. Hapa sasa kuna kompyuta 100
na kuna walimu tayari wawili wako hapa. Sisi tumewafanyia training, watawafundisha wanafunzi kutoka asubuhi mpaka saa 10, kutoka saa 10 kwenda mpaka saa 2 saa 3 usiku. Nyinyi watu ya kijiji hapa, kujeni pia msome kompyuta hapa. Tumeleta hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wa kutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya, na kuna Wakenya na ni watu wazuri. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Na nataka tuungane kabisa kidete. Hawa wabunge wetu, ma-MCAs wetu wote, tumuunge rais kikamilifu, tukisukuma dumu ya kubadilisha nchi yetu. Manen jatend piny Uhuru Kenyatta masani otelo ne riwruok pinje Afrika ma luwo yiero mar Afrika ma milambo noyure send golo duoko mar ombulu mar Gallagher Convention Center e boma ma Johannesburg. Kane oloso kod jofwambo, oyango mor mare kod jopiny Afrika ma milambo kuom horuok bang' deko e chenro mag ombulu kaachiel gi midhiero e moko kuom okenge mag yiero. Nojiwo jopinyno mondo med hore kendo ket geno ne kuom duol mochung'ne yiero IEC. Kenyatta nonyiso geno maduong' mangodo kuom duol mar yiero IEC komedo wacho ni en gi yie ni duoko mag yiero ibiro makare kendo mobagi e yor demokrasia. I want to thank the people of South Africa for their patience and forbearing despite the huge delays. And my hope and prayer is that democracy of South Africa has been the pride of Africa for these years, will continue to show us its strength and maturity as we move forward. And we continue to ask for patience as we wait for the results to come streaming through. Whatever problems may have been, I am sure it will come out in all the different reports that have been there, all the issues that have appeared. And we have confidence that the Electoral Commission will rectify these going forward. Jatatiye ka duol mar governors ma pacho ka Mary Mwiti sani dwaro ni mondo counties duto ne jotiye ne ochulo rol monywando ondrogi duto. Mwiti nowacho ni chik ok oyie mondo mi ochul jotich nyaduo ma bende niyo ma pod itiyo godo moko. Nowacho ni janon buge osebedo kaka mokalo koluwo payroll ma kamago michwalo gi sirikal ma counties, kamano bende kelo deko ne chudo mag jotich. Noloso e romo mar 4 manokelo kanyakla jochung' mago amochung' ne ndiko ji e tije kata human resource officers kaachiel kod jogo ma loso oboke manigi nonro mag osara kata payroll managers. I want to speak about the wage bill. I was part of the steering committee that was charged with the responsibility of organizing the wage bill, and I want to confirm that it was one of the biggest successes. The wage bill, in terms of the action, the Council of Governors has an action and the counties on what needs to be done so that we bring down the wage bill. And the reason as well we convene this is to pass the resolution of the wage bill to the people that are seated here who will be charged with the responsibility of implementing the same. I do not want to water down the discussions, but I believe we had actually 4 resolutions that were directly for the counties, and those other resolutions have actually a link with the county governments. And that's why there has to be a clarity in terms of understanding of what needs to be done so that we can partake of the same. But in doing the same, Your Excellency, we brought up the issue that county governments are still growing and there has to be room for advancement in terms of equity, in terms of the skills that are required. And for that reason, I think this will be a discussion that will find its way into this meeting to see how, as we balance this, because it's a delicate balance, then how do we not jeopardize the operations of the counties. We want to confirm in our county, when we came in, we found about 1,200 casuals who are being paid outside payroll. But over the last few months, we fought, we did our best, together with the support by the CEC, Public Service, together with HR. We are now at 0. Doho mar apil moyie dhi opang mar gere boma ma Eldoret bang' tieko goyo kogno jong'ad buche mag doho ma kamano ma en kaluwore kod ogai mar doho Martha Koome. Koome nyoloso e sama nyo otimo limbe apisi mar gavana ma Uasin Gishu Jonathan B. odiechieng' manyoro
Kamanyo wacho ni migawo mar doho biro medo jang'ad bura moro achiel mar doho mamalo Eldoret. Limbe makama obiro motelo ne sidho ayanga doho ma Moiben kod gedo mamoko mogen tiyo godo gi jong'ad buche 5 ma kaunti no. Nyopuoyo kaunti no kuom riwore kod tend doho mar neno ni ratiro yudore ne jodak ma Uasin Gishu kuom chiwo thuolo mar gedo mar doho makamano. Gavana B. Korkakore okwayo telo mar doho mondo mi omed jong'ad buche mamoko mondo kony mapiyo buche mag lo ma bende owacho nosemedore mokalo. The door approach to justice is meant for us to deepen access to justice because it is also cost effective, it saves you time, we build harmony within families, we build understanding within families, the cases end, we shake our hands and we continue living as members of the same family. I firmly believe that HIS will help address approximately 80% of these cases through a new court or new courts in Moiben and Taru, focusing on restorative justice. This AJS system will accelerate. Tuko na cases 30-year-old, hata wazee wamesha kufa, wameacha kesi kiwa kotini. We do not know. In our culture, it is an abomination for a man to die with a case pending because you do not know how to sort out that problem. Mambo mengine hayafai kufika kotini kwa sababu sisi ni wenye nchi ambayo ni marafiki, tunaishi kwa amani, ni majirani. Mambo mengi yanastahili tuyasuluhishe katika haya makoti ya chini. Kethruok mar cham tok keyo oyangi ni en achiel kuom gigo ma inyago chiemo ma pacho ka kendo kelo lal maromo bilion 72 higa ka higa. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni migawo mare loso chenro mar duoko lal mag tok keyo go chien ka gisani gitudore kod riwruok mag Food and Agriculture Organization e loso chenro ma kamano. Nyaka sani migawo mar pur wachore nosechiwo masinde mag tuoyo cham 100 e gwenge 15 mipidhe cham e okang' mamalo kendo chwalo gi ka kano chak maromo 359 e counties 46. The investment that government has put in this place should not go to waste. So I want to encourage our farmers. I want to encourage those people that now want to venture into any business and tell them there is no other better business that you can do. There is none. I'm convinced, I'm persuaded. There is no other better business that you can do that is reliable, that is sustainable, other than engaging in agriculture. Because the world population, the populations are increasing every day, and we have an extra mouth to feed. So our coming here today gives us, for the last 4 days, gives us an opportunity to think ahead, to see how to face the challenges, and raise the challenges that we have had, how to face the future, and ensure that in conjunction and in collaboration with the county governments, with our people of this country, then we work an extra mile to ensure that this country is food and nutritional secure. Onge mar kuonde reso nyithindo moroch ratichgi kata rescue centers e kaunti ma Siaya en achiel kuom gigo mosenyawo tim makochno e kaunti no, kendo ni mar koro chuno nyithindo makamago mondo med dak e mier gi jogo marocho ratichgi. MCS mawakeini e kaunti ma Siaya e Boma Bull ma Siaya Women MCS Caucus akoro okwayo tend od bura mondo kal paro mar chik mar kedo gi lwenj kit chwech mageto neno ni kaunti no bedo kod kuonde reso nyithindo makamago. Jotelogo nokwedo mokalo lipode mag nyithindo moroch ratichgi magiwacho ni medore piny maru ka koro gikwayo doho ma pacho ka mondo rutimo nonro e wi lipode mag yanga dieri kendo neno ni anyuolago oyudo ratichgi. Ne giloso e skund primar ma Simenya e kinde mane gihingo juma makende mar rito ler. Maricho gieki oketo gi matek monyiso gi ni kiyawo dhogi to wanegi mokitang'o negi pala. Koro mondo gibed gi winj ni gintiere safe, wasewuok oko kendo wadhi wuok e yo matek kabisa mondo wabed gi a safe space in Siaya County, wabed gi rescue center ma nyithindwa gieki nyalo ringo ka jotie. Ada kwayo the county
government, executive wing, especially Department of Education, Youth Affairs and Social Services. Onego wa team gik mang'eny to kendo wase reach out and we are still employing on you. Tafadhali wa expedite the process of doing an MOU with the national government mondo wayuda space mwanyalo loso, mwanyalo come together mondo nyithindwa gieki oyud kama ginyalo konyre ka wantiere gi tabu. We are putting the men on notice. Wawuok ni if you defile a child, yani gisani oken nyiero oken tugo. We are going to arrest people, we are going to prosecute them. Sani ntiere court siaya wadwa ni otweji mondo wach ni orum. Thuolo mantiere sani ni wan oko kabisa kendo wa create awareness. Watemo nyisogi kod kaachiel gi jonyuolgi e barasa. Nyithindo waromo e skul kaka sani wan skul ni waromo e buche mopogore opogore kuloso gi jonyuol e kaka bed ni irito ngima nyithindogo ma mondo kik bed ka gidonje atari machalo kaka mano. Sirikal mamalo kokalo migawo mar thieth chano ma chako puonjo weche mag nyodo. Marie no kang mar yawo dhoudi ne rowere e yudo kony kod puonj motenore kod nyodo. Martin Buru, ma en jatati maduong' e migawo mar thieth bade mang'iyo weche mag nyodo, owacho ni gitemo machwalo ote mag weche nyodo e kind rowere ma gibiro tiyo godo e chwalo puonj makonyo ngima rowere ma pacho ka. Mairi gitimo e counties ma Siaya, Garissa, Mombasa kod Nairobi mokwongo kapok ochwale e counties mamoko ma Thurka. We thank you for your participation and properly good communication. Upon number 3 will be on the same page. We will carry this conversation with us tomorrow. The purpose of us being here in this county, we are pretesting the key messages that are targeted to young people and the community at large, which is addressing the key areas of reproductive health, including SGBV, that is the sexual and gender-based violence. It's also addressing the HIV/AIDS, and also we are addressing the key messages towards elimination of maternal and child death, that is child mortality, perinatal death and maternal mortality rates. We have health facilities, we have health workers, we have the young people, but we still have this negative health, reproductive health outcomes. So one of the things that we identified is the need to create awareness, the need to communicate better in the sense that the recipient of that message appreciates the situation and what we are asking for. We have noticed that where the health-seeking behavior of young women has not been very promising, and especially in Siaya County, when it comes to issues and matters around sexual reproductive health. So we have convened today, together with young women from Siaya County, to look at these messages. Do they really resonate well with the issues that affect us as young women in Siaya County? These messages are geared towards the right holders. The right holders are the community members. The information being passed to them will be that if they need any service, they're free to get accessible services across all our health facilities. Jodak ma Mathare manoyudo chandruok manokel kod oula gi muko mar ude manitiere gi ngaoche medo yudo kony kowuok kuom jochiw kony mowuok e riwruoge mopogore opogore. Jatatije mar Faro Foundation Dr. Edward Rokwaro owacho ni chal marach ma ji odago sani e alworano kaluwore gi midhiero ma kamago ema nomiyo gikawo okang' mar ng'iyo kaka inyalo konyogi ka gitudore gi riwruoge mamoko mag oganda kaka Mathare Social e kind mamoko. Familia go kony mag chiemo, gige rito ler, lewni kod gige somo ne jopuonjre. Kaluwore gi Dr. Rokwaro, riwruogno biro keto okenge makare mongirore mar kedo gi midhiero masiko mako familia mang'aw e alworano. The serious suffering that the people are having, both in terms of the immediate aftermath of the floods, but even the subsequent impact of the demolitions, which we see on the TV. And some of us see it very lightly, but it's really unbelievable. Until you come and see what is happening here, you will not understand. So for me, my heart goes out to the people here. But this is a learning of what we must not do into the future. We brought some of the kids here to look and see what really life is about, both in terms of what adversity can bring, but also how humanity can come together and try to solve this in our own small part what is happening here. So the kids, obviously from the experience, many of them have never seen this kind of thing. I can see in their faces, some of them are very troubled. The smell, the sight,
really, I think it's affecting them. But I think it's a positive impact in the sense that in the long term, they will hopefully then rise up to the occasion, both in terms of acute problems as and when they arise, but even in the longer term planning of where the country should go. We are very appreciative, and we are saying thank you, and we say long live Faro Foundation, and we also thank for coming with the children of Tender Junior Academy. We also in solidarity to support children, because what we are experiencing here now is really affecting our children. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza, nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Msaidie do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.